Geno maranya kwa Ramogi nitiere kara rwakini machiegni mar yudo weche manyien kokalo e Ramogi TV. Weche manyien ma kagi kacha osebedo ka waluwo ni matimore gwenge mopogore opogore odiochieng' ma kawuono mondo mi waket nigi ayanga gigo matimore alwora marwa kaachiel kod gwenge mantie maboyo. Nyako Ramogi wan gi mathoth moiko gie sani e dakika 15 mar weche manyien. Mokwongo waidane thund weche. Where were the police last night in Kibra? Where were the police last night in the rangelands, the northern rangelands? Where were they in Spectre? And if they were there, let the police tell us. Riwruoge makedo ne ratich oganda okwedo obila kuom rem chiwo arita manyomiyo mwandu ji okethi e kar dak ma Kibra, puodho ma Northlands kod kambi Raila mar Spectre. Rais Ruto aweze kupata kikao nao viongozi, sababu wakiendelea kuvurutana, huyu aseme maandamano kila mara mbili kwa wiki, ule aseme siwezi zungumza na wao, wananchi wanaendelea wakiumia. Jokanyo mopogore opogore medo kwayo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo obed gi twak mar tieko ng'anyo madhi nyime e pacho ka. Mine manyuolo osiptende e kaunti ma Murang'a biro yudo siling 4,000 kaka yor jiwo joma mine mondo med dhi nyuol e osiptal. Arwakni machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba. Nyinga en George Bati. Jodito mag Azimio oseyo piny owacho kuom matulo manyomuoch odiochieng' manyoro e kinde mag ng'anyo, ka giwacho ni ng'anyo margi ne gitimo e yor kwe, mak mana ne joma nyodonjo e ng'anyono ema noketho mwandu kanyakla koda nyayo weche mag kuo. Giwacho ni ling' mar piny owacho e rakruok kod jonjore manyotimo monj Kibra kod puoth jatend piny machon en gima ok ni kare, ka gidwaro ni piny owacho oluw chike e kinde magitayo tijegi. Despite Azimio supporters bending over to ensure that the protests are conducted strictly within the law, the state, under the direction of Ruto and Gachagua, did everything to ensure the protests degenerate into chaos and lead to death. The state unleashed goons on farms way off Nairobi and businesses way off the CBD. Nobody must pretend to be safe. Anyone with any property in any part of the country has every reason to fear. We see little hope for new investments in our economy or expansion of existing ones. Nyako Ramogi puodho ma Northlands kwano lal mathoth mag milionde modhuro tok monj manyotim nyoro kama nyokwal jamni maloyo 100 ka yiende bende nyong'adi kendo tia mach. Okinyi ma kawuono jotich mag puodhono ma en mar joka Kenyatta nokono lal kendo muko moko kuom udi manyo joma ne omonjo puodhono ogero e puodhono. Nyako Ramogi Walter Nyambaga noluona lipodni kendo pod omedo loso mathoth. Kata kamano wang'iye kaka weche ne ochalo e kinde mane weche ne dhi nyime mag muko udi manoger e puodhono e tok chik. Ile kitu imetuma nijifikishe hapa, hata kama nimeumia mguu, ni pain, kwa sababu niliona kondoo zikiuzwa barabarani, ambaye hii ni barabara napita kila siku. Kusema ukweli, mimi nilikuwa napigania kiti ya women rep 2017, na pain ile imenishika ni kuona shamba ama mali ya mama wa yatima, mama mjane, zinashikwa zinauziwa barabarani kama ni wakati wa vita. Jana tuliona mambo, wavamizi waliweza kuingia katika hii shamba ya hayati mzee Jomo Kenyatta wakiwa na power saws na mapanga. Wakaweza kutekeleza uharibifu wa hizi miti mnaona hapa, na pia wakaweza kuingia upande ule pahali kuanga buzi zikaibiwa mingi sana, zilikuwa zinauzwa katika hii barabara 2,000 1,000, zingine zikachijwa, watu wakabeba nyama. Na tunataka kusema sisi kama viongozi na wakaaji wa kijiji yetu hapa, ambapo familia ya Kenyatta ni majirani wetu, tuweze kusema ya kwamba sisi
tunasema hiyo sio njia ile hii nchi yetu inafaa iende, na tunakasifu hiyo kitendo, na hatutaki kuona hiyo mambo ikijirudia hivi karibuni. Labda wale ambao wanaishi katika hiki kijiji wanasema wale watu walikuja hapa ni watu wanawajua. Wale watu waliweza kuingia hapa sio watu ambao sisi tunawajua, na sio watu ambao walikuwa wametoka hapa. Hawa watu walikuwa wametoka Bari, wakaletwa hapa na mabasi, wengine wakakuja na gari za kibinafsi. Kwa hivyo ni watu ambao walikuwa wametoka Bari, sio watu wa hapa. Jakom maduol ma ochung' ne riwo Uganda jo Kenya e pacho ka NCIC Samuel Kobia okwayo riwruok mar Azimio mondo mi ochung' ng'anyo magitime pacho ka kaluwore kod kethruok mar mwandu makoro wuokie. Kaluwore kod duol mar NCIC, ketho mwandu kod njore nyayore kaluwore kod ng'anyono kendo duoko piny Kenya kamarach. Bende gidwaro mondo jatend Azimio Raila Odinga kod jatend piny William Ruto mondo mi obed piny mar nyayo twak e kindgi. NCIC call for an immediate stop to these demonstrations and counter demonstrations, and the adoption of dialogue as a means of moving our country forward is what should be taken. This is the option which is available, and it is this option of dialogue that we as NCIC advocate for. There are indeed deep issues we need to address, from the cost of living to the grinding poverty to structural inequalities, and indeed even to issues of land ownership and equity. Riwruoge ma kedo ne ratich oganda e boma ma Kisumu oseobila kaluwore kod nek mar ng'at achiel manyo kiel gi magina e kinde mag ng'anyo e kar dak ma Kondele. Giwacho ni obila ok owinjo ti kod teko mokalo e kedo gi joma ng'anyo. Kamano bende gikwayo jopiny moting'o rowere mondo mi kik giyie ni ti kodgi gi josiasa e siayo tulo. Gidwaro mondo obila okaw okang' mar chik ni josiasa ma osebedo kalieko weche moko manyalo rocho arita ma pacho ka. Wan kaka jogo matetea ne haki mar dhano e Kenya ka okwabiling to kiketho katiba wa kendo kitiyo gi serikal tiyo gi jowa machalo ofise machalo police gi executive njaora tich ji. Wabiro tiyo gi wach mora mora mantiere katiba mondo wakwer mano, kendo kata ka wadhi e court kata ka watiyo gi bodies ma constitution omiyowa, wabiro luwo kendo okwabiling ne waweyo ne wana siasa mondo opog pinywa. Maandamano manyoro ng'ur ma wan go en kaka polise ne timore. Governor wa gi politicians mantie kae no bedo mbele ka gi lead jopiny aso kaka maandamano ne dwarore. Koro kanyo ne wa expect ni ka polise donjo to nonego beni gi protect jopiny kata gi protect mwandu jopiny, but ok ni gin on the other side gi aim and shoot at jopiny. Kapod wang'iyo mago motende kod weche mag ng'anyo kod gigo matimore bang' ng'anyo ni lwasi makare koro chako duogo e boma ma Kisumu kod Homa Bay kawuono tok ng'anyo ma odiechieng' manyoro manyoweyo ka ng'at achiel owito ngimane e kar dak ma Kondele. Kata kamano, moko kuom jodak e bombego to wacho ni pod weche ok odok kare ahinya, to mago mag wuoth kod ohala. Gikwayo jotend siasa mondo mi olos weche kindgi mondo gitiek weche mag ng'anyo ma kinde ka kinde kaluwore ni mano nyalo miyo chumi ma pacho ka ruombore piny chutho. Nyoro nye wantiere gi ng'anyo, lakini kawuono ni taneno ka piny osedok gi kwe kendo dhano osedok e business gi kaka pile, kendo watimo biashara mopogore opogore, aneno ka kwe nitiere maber kendo ok ane weche moko mang'eny ma sani koro dhi mbele maricho. Kaka wanjo biashara ok oyot nikech piny tek, to wambe watematema ya omiyo wapek matin nikech sama maloro biashara wambo kwanya yudo chiemo, kwanya yudo pesa mwanyalo tiyo godo. Itimo ng'anyo nikech ngima tek, bech gik moko ni malo, onge gima beche ni piny kata matin. Gimoro amora ni malo, to en malo ne nyaka ng'ama ondiki, nikech kata ka ni chuli mana msara moto koro ka bech gik moko oseidho, msachi kata komiyi
to koro othino kimbo konya konyi. Koro wakwayo ma sirikal ni mondo ging'iye kaka jopiny nyalo ginde, piny dhi marach. Kiki kawe mayot ni gini yot. Onyalo dhi kama endi an extent moro ma piny kethre. Jaod bura ma Kajiado Central Elijah Memusi okwayo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo mi oket tenge pogruok manie kindgi mondo gilalre mar tieko ng'anyo madhi nyime pacho ka. Memusi lero ni midhiero ma ikelo kod ng'anyo ma kamago osechako nenore ka ochumi ma pacho ka medo mana gore piny. Jatelono ne owuoyo e kinde mane otelo ne chenro mag golo omenda maromo milion 2.2 mar siro somo jopuonjre ma ochando mawuok e kar chung' od buche onogo ma Kajiado Central. Ile juhudi ambayo amefanya na secondary walimu kama kuna wale walijui naitwa Ndengeze mkiwa na mheshimiwa Munei. Yale yanayoendelea nchi hii yanahitaji mazungumzo, dialogue. Hakuna namna ingine. Polisi kutumia nguvu sio suluhisho. Yale ambayo yanaongelewa na vinara wa Azimio, Rais Ruto aweze kupata kikao nao viongozi, sababu wakiendelea kuvurutana, huyu aseme maandamano kila mara 2 kwa wiki, ule aseme siwezi zungumza na wao, wananchi wanaendelea wakiumia. Uchumi wa nchi hii umeharibika. Viongozi wateremuke kule juu mahali wako, waone wananchi wanaumia. Wale vijana ambao wanatumiwa kurusha mawe kila wakati ni sababu hakuna ajira nchi hii. Wakati wa campaign serikali ya Ruto iliongelea mambo ya bottom up, vijana ajira, pesa mfukoni, mambo mingi. Tunataka kuona mkitekeleza manifesto yenu. Ugane Kajiado kendo wadhi Murang'a kama juma mine mapeke kaunti ma Murang'a biro chako yudo omenda maromo siling 4,000 koya kuom kaunti no magibiro tiyo godo ka gidhi e ute mag thieth e kinde ma gidwa konyore. Ma kaluwore gi chenro mar duoko piny thoe ma ikelo kaachiel kod midhiero ma joma mine mapek kaloe gi nyithindo matindo e gwenge makono. Piny owacho mar kaunti no oyango ni joma mine maromo 30 thoro konyore e udi. Kendo giyango ni chenro makamano biro timore od thieth ma Kirwarwa ka gavana ma Murang'a ma Irungu Kang'ata olero ni chudo makamano ichiwo mar jiwo joma mine mapek mondo mi ochopie klinik kendo giyud konyruok e kindegi mag yudo nyodo e ute mag thieth. For 7 months and above, and also during delivery we shall give you 2,000. And the reason is, one, there are many mothers who have been delivering at home because of lack of transport reimbursement. They can't afford transport to the nearest maternity. We'll be using an app that will be running on the community health workers' phone. They will be using that one to register mothers in the villages. We are concerned particularly getting those mothers who generally don't come to the facility. Bring them as early as possible to the hospital so that they can get trained education. They can also get on how to take care of themselves, the baby, the nutrition, the family planning, and many other things that are necessary for both the mother and the baby's welfare during pregnancy and delivery. It's really helping kwa sababu mama mjamzito ataweza kujipanga during hiyo process ya kubeba mimba na hadi kupata mtoto. Tumefurahia sana na tunamwambia asante sana. Mine manigi tuo mar fistula e kaunti ma Makueni koro yudo fungruok tok tend kaunti no chako chenro mar thiedhogi. Chenro makamano geto mar duoko piny nengo mag thieth ne joma mine ma osebedo kawuotho ndamo marabora ka gidhi manyo thieth. Joyce Oduor nigi ler mar wachno. Chenro ni mar thiedho tuo fistula e kaunti ma Makueni biro tok apisas mag thieth ma kaunti no yudo puonj makare ewi kaka inyalo thiedho tuo no. It takes a whole community to support the woman with fistula. It is not only the surgeon, Dr. Bibi. It requires, all of us, the CHB and the community. Motelo ne sidho ayanga chenro no mar thieth, joma mine no jiw mondo wuog oko odhi e pim. Kuom mine 40 mane ochopo e pim makamano, 13 kuomgi noyudo kod tuo fistula kendo ibiro timnegi bero e osuptal mar mine kod nyithindo ma Makueni. So we have set up 12 screening sites spread across the entire county, considering the distance to the facility.
So from the 12 prison sites, we are able to get, currently as we speak, we have we have screened 40 patients. And also the ones that we have screened, we have admitted now around 20 patients. Jalup Gavana Mama Kweni Lucy Mulili mane oyuoro e chenro makamano wacho ni ten county Mama Kweni biro dhi mbele kod bero sekta mar thieth. Today we are giving the women of Makueni, including our neighbors, as we have been told, we are giving them dignity. So my call to them is, come out. I know there could be some who were afraid to just come out from their closet and say, you know, I have this problem. Kaluore kod nonro mawuok ka migao mochung'ne weche mag thieth e piny ngima, joma mine 3,000 yudo tuo fistula higa ka higa e seche maginyuol. Joyce Oduor, Ramogi TV. Modonjane weche mag tuke. Tim mar Harambee Stars rakore gi tim mar Iran e tugo mar osiepa mibago otieno ma kawuono e lap ma Azadi Stadium kochakore saa 2 mar otieno. Stars nyobago rako margi mogik otieno manyoro e boma ma Tehran ka koro giketo wang'gi e tugo moro otieno ma kawuono. Kocha mar Harambee Stars Engin Firat olero ni jotugo mag Harambee Stars osetimo rako moromo kendo nitiere geno mar tugo maber gi tim mar Iran. Kata doko ni Iran nitiere e rang'iny mamalo mohewo piny Kenya. Kapten mar Kenya Michael Olunga to korka koro lero ni mai thuolo maber ne tim mar Harambee Stars nyiso kitugo makare ka bende okwayo johera mag adhula mapachoka mondo mi osir tim mar Harambee Stars. Most of the boys forget to play together. They see each other first time in the camp. So this is all the process we have to pass. We are going step by step. And our aim is that everybody knows it's not friendly games. Our aim is to go to AFCON and later to push for more good results at the AFCON and maybe also for the World Cup. So this is what we want to do, and everybody has to focus on it and not to live daily with be happy with little things. Let's focus on the stage where the big football is, and let's try our best to come there. Of course, Kenyans, we want to ask them to continue supporting us just the way that they've done before. And, you know, after 1.5 years, we are back playing in the national team. And it feels amazing. So we are hoping that they continue to support us back at home. And also us as players, we are going to try our best, you know, to try and produce positive results, and you know, we can continue growing the Kenyan football together. Ramogi mano bende makelo giko mar weche manyien gi sani. Weche manyien ma kage kachako kale Ramogi TV erokamano kuom keto wang'i. Waromo kendo e thuolo machielo ka oromo saa 1 to weche manyien mag duol saa 3 weche manyien mag oimore. Pod waloso ni mathoth e odwa mar ka weche manyien omiyo kik idhi mabor nyaka Ramogi kete mana ka koro kawuok tawe lwet DJ kaachiel koda tim mare ma kawuono gikelo ne godo rege wake kaka pile chieng' tich ariyo kama. Bed mana kikete Ramogi TV yud mor kaachiel kod ng'eyo nikech ma e odwa. Nyinga en George Bati.